Chiegni weche manyien isebedo kodwa kaendi wadhi nyime kod weche ma wakeloni gi elak sechegi ma opogore wabudhi nyime kwadhi sigana ma wantiere godo. Bath chanjo mar tuo mar kansa mamako dhood nyodo mar sirikal mabende chiwo ne nyithindo manyiri koro kethore kaluwore kod kwan matin mar joma bende koro osewuok oko mar kawo chanjono. Riwruog lakteche mag nyithindo koro onywako lwedo mar jiwo jonyuol oter nyithindgi e chanjono magipako ni ber kendo kel midhiero moro amora e ngima ng'ato. Simfros Okinda nigi ler. Lweny mar kedo kod tuo kansa mar dhood nyodo pod ni mabor gi rumo. Kaloni thoth jonyuol e pacho ka oserem tero nyithindegi manyiri ne kawo yadhno kata obedo ni sirikal chiwe nono. En gimomiyo moko kuom yedhego ochako kethre ka lakteche wacho ni piny Kenya en achiel kuom pinje ma koro dong' chien e lweny mar kedo gi tuoni. Kenya, we are not doing very well. The target is that by 2030 we should have eliminated cervical cancer across the world. The only country that is currently in line to doing so is Australia, closely followed by the Netherlands, which is not quite ready to meet the 2030 target, but is probably the second closest. How did they achieve this? Vaccination. Cancer of the cervix kills about 3,500 women every year, okay? And about 5,500 new cases every year are diagnosed. So the call right now is all of us, let's come out, let us support, and the conversation is not just about the ladies, the men in the house. Let us hold our women hands and let us do this together. Thank you. Boma bul mar Capricorn, riwruog lakteche mopogore koro nywako mar jiwo jonyuol oter nyithindegi e chanjo makamano ka gilero ni chanjo no ber kendo ok nyal hinyo ngima dhano. We directly address the concern that HPV vaccine causes infertility. I would like to rectify that. We actually have studies that have been done in this country. We have the Kenshi study that was actually initially there to ascertain that the single dose vaccine is sufficient, and one of the things that they've been able to record is that majority of the girls they vaccinated, having started at age 17, 3-4 years in, some of them are already parents in that short time. I want to put it clear from a professional point of view that this vaccine is actually 98% effective, okay? And I must insist that it's 98% effective when given between the ages of 10 to 14. However, we are also saying this vaccine is also quite effective even for those who missed the vaccine, for those who did not get it at 10 to 14. Kamano bende nyiri mosekalo higni 14 kaachiel koda yawuoyi bende jiwo mondo kaw chanjo ni ma bende konyo geng'o nyuolruok mag kansa mamoko e del. We are still in the process of trying to see whether in the next few years our advocacy may have supported vaccinating even our boys. But we do not say that they are exempt. Boys also face the HPV challenges. They may not have a cervix, so they will not get cervical cancer, but we know they can get penile cancer, they can get anal cancer, and HPV actually causes many other cancers, including oral and laryngeal cancers. It's not just restricted to the cervix. Chanjo makamano ichiwo dozi achiel ne nyithindo manitiere kind higni 10 nyaka 14 ka joma dongo ne kanyo to ibiro mi doses 3 kaka chon. Lakteche go singo matiyo kanyachiel gi jokanyo mamoko kendo kolo e gwenge mapacho ka neno ni ji mathoth okawo chanjo ni mar reso ngima oganda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Chenro e od bura ma Busia nochung' tok ywaruok bede kind Karan kod jalupne ka jotije bedo agihum kendo gihinyore e wi